Walam. Nyasachwa kendo wuonwa, odhiambo ma jaber Nyasaye igolowa e utewa Nyasaye, jomoko igolo e tijegi a Ruoth mang'won, kendo gisechopo ka mondo giwinj wachni a Nyasaye. Yaw itwa Nyasach oganda, to mondo ilor ka Nyasaye, in ema mondo iwuo to ok an. E nying Yesu Kristo Ruodhwa. Amen. Basi koro wadwa chako wach Nyasaye. To ka wachako wach Nyasaye wadwa dhi matin. Omiyo ka in gi simbi inyalo, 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 inyalo kete off mondo kik wang' ochandi. Wachak gimoro amora ka goga koko. Joherana kod jo, jo Nyasaye, nyiminena kuom Ruoth kaachiel gi owetena kuom Ruoth. Ma en ndalo ma koro wadware lamo. To wawuoyo e gimiluongo ni lemo. Lemo en gima very important kuom ngima dhano. Dhano ma Nyasaye onyuole ochweye piny e sura ma mare. To Nyasaye kochweye e sura ma mare, to Nyasaye owacho ni lamauru. To Yesu Kristo bende kane biro, to Yesu Kristo bende ne nopuonjo ji lamo. Nikech kisomo Muma tibiro yudo kama Yesu opuonje jopuonjrene kaka ilemo. To bende nitie muma no mawacho niya, nu lemur seche te to kik ung'ad lemo kata kik usarenda e lemo. Lemur odiechieng' gotieno 24 hours lemur. Lemo onge time mare kata seche mare. Inyalo chiew kata na saa aboro mar otieno to pod ilemo alema. Wawuoyo e gima iluongo ni lemo. Gimomiyo Nyasaye samoro ok winj lamowa kata ok winj lamoni nikech ok ilem. To sama ilamo Nyasaye, tilamo Nyasaye gi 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 ginene gi wanyalo wacho nang'o? Biblia ketenu mnaomba maombi ya unajisi. Haleluya. Halo? Eh. Yani lemo marwa en lemo mok chop ni Nyasaye nikech en lemo moting'o paro maricho. En lemo ma kata kitemo kwayo Nyasaye to ok ine ka Nyasaye lor, to ok ine ka Nyasaye duoki. To nikech ang'o? Ikia lemo. Koro kisekia lemo, onge kaka inyalo yudo gweth ma Nyasaye, to onge kaka Nyasaye nyalo lor matim dwaro mari kaka in nyathine ikwaye, nikech sama olor nukoro dwa gwedhi cha, to lamo milamo cha kende koseng'iyo dhood chunyi to wacho ni ma to ok anyal gwedho. Halo? Omiyo Nyasaye ni oseringo wang'wa nikech ang'o? Nikech walame marach. I seche milamo Nyasaye nyaka i make sure ni ilokori e chunyi ma iye. Ing'e Nyasaye rango chuny ma iye, chuny cha manoketo cha ema Nyasaye rango. To sama Nyasaye biro ka koro ilame cha, iluonge cha, to yudo ka chunyi ma iye cha ni isenywando. Ni inywande gi kuoth, inywande kichwanyo ng'ato, in gi nyiseche mar ariyo, ilame to kara ni iwuok kajuoga. Seche milamo Nyasaye ka nende iwuok kajuoga cha, be ing'e ni lamono Nyasaye ok nyal winje? One together. Eh? Be ing'e ni lamono Nyasaye ok nyal winje? Nikech ilame kigajori, ilame gi kuoth, ilame gi sigu. Imaka maka sigu ta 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 tija Nyasaye. To gigo ma bende itimo ei lamo Nyasaye gin gik maricho mopogore ma Nyasaye ok nyal recommend lamono. Tij Joote 2. Kane chieng' Pentekost nochopo, Kane chieng' Pentekost nochopo, noyudo jomoyie duto noyudo jomoyie duto nochokre ochokore kanyakla. kanyakla. Kendo ne gipo ka giwinjo koko moa e polo, Kendo ne gipo ka giwinjo koko ma e polo, mor ka yamo makudho matek. mor ka yamo makudho matek. Gi kokono nopong'o ot duto. Kokono nopong'o ot duto. Eka ne gineno gik machalo gik ligek mach, Eka ne gineno gik machalo ligek mach maliel kowuok nigi, maliel kowuok nigi, kendo piyo kuom ng'ato ka ng'ato. kendo piyo kuom ng'ato ka ng'ato. Giduto Roho Maler nopong' Giduto Roho Maler nopong' kuomgi, mi gichako wuoyo gi dhok mopogore ma gichako wuoyo gi dhok mopogore opogore, mana kaka Roho mana kaka Roho mar Nyasaye nofwenyore nigi. Haleluya! Aparo ni uwinjo mumano maler. Ka nene gilemo jogi, to ne gilemo ma giywak ni Nyasaye, ma Nyasaye ne nowinjogi. Gimomiyo Nyasaye ne winjogi en ang'o? Nikech mi mondo Nyasaye koro ne lor apaka cha. Yamo ma koro ne kudho ka ligek mach cha, modhi botieko od cha. To kane nodhi botieko od cha, nopiyo e wi ng'ato ka ng'ato. Bas after kanyo omiyo jogi koro nochako wuoyo gi dhok mopogore opogore. Haleluya. Idwa lamo Nyasachi koro. Lam Nyasaye ka gima ok ibi lamo kendo. Inyalo loro dhodi bichak praise and worship. Ka praise and worship no osepong'i gi roho, tinyalo lamo. Ilemo kikwayo Nyasaye mondo omukni gode. Ilemo kikwayo Nyasaye mondo ochangi. Ilemo kikwayo Nyasaye mondo ogwedhi. Ilemo tilamo niya nyaka jomamoko. Alo? Ing'e ni shida mar Jokristo masani. Ng'ato dich mana go ngimane. Lakini ngima nyawadgi to ok odich go. Alo? Ngima nyawadgi to ok odich go. Nyawadgi cha to lemo no mana nonego Nyasaye chwad mondo otho. Alo? Hey, hiyo ndio kitu iko kwa Wakristo wa saa hii. To mano emomiyo ineno ka Nyasaye ok ukip lamo. Emomiyo ineno kinyalo kwayo Nyasaye ndalo mang'eny nyaminwa. Kata kuom kansa machandi, kata kuom ulcers machandi, kata kuom pressure mogedo kuomi kinde ka kinde, to ok inyal bedo gi lokruok. Machopo kama iwacho ni ma to tuona. An ka chieng' uwinjo natho to mana ulcers. To lemo tilemo. Ok ni ok ilem. Ilemo. Gimomiyo Nyasaye ok nyal recommend lamono. Nikech ilame kichido. Ilame gi sigu. Ilame gi kuoth. To Nyasaye kiseriwo kod kuoth, owete gi nyimine olal oringi. Alo? Jomoko lamo Nyasaye koda chode. Nikech ka gisechopo e grup kaka mae, lemb dholuo Nairobi, ojoin en member. Inene kaka member kendo pesa be ogolo. To skat to ok one. To koni to lamo Nyasaye. Ere kaka Nyasaye dwa gwedhi? Ere kaka Nyasaye dwa gwedho kata mana sadaka migolo gano? Alo? Ere kaka Nyasaye dwa gwedho kata mana tithe miteroga e kanisa cha? Nikech in kidhi e kikundi mar Nyasaye to skate moteri neno. Wamama morwakre maber. Alo? Mane moteri. Koro ok inyal keto pachi kuom Nyasaye. Oganda Jokristo mang'eny ok oketo pachgi kuom Nyasaye. Giketo pachgi kuom gi piny. Alo. Sama iseketo pachi kuom gik piny, lamoni ok nyal chopo jokama. To Nyasaye ok nyal changi. Ibiro gana bedo gi tuo miaka endarudi. Ibedo mana gi chandruok miaka endarudi nyaminwa. Ibiro gana bedo gi chandruok miaka endarudi owadwa. Nikech igangori mapek. Ing'e ni wan ga go gimoro kar ka ni door to door. Hello? Door to door. Door to door ni jokama. Pach owete lalie. Sama iwuok ni idwa dhi door to door. Donj e od ng'ato tilem tiwuog. Hello? Nikech lem emoteri. Hey, lem emoteri. Iyudo nyamin ka nie od cha. Sama iyudo nyamin ka nie od cha to wuon odno onge, nodhi e tich. To Nyasaye owuotho kode bidwang'o dhoodno. Wuotho door to door to ok rach. To nyaka iwuoth door to door kiritori. Hello? Amen. To ka ok iritori owete, ka ok iritori nyaminwa, to ibro ae no rach. Nikech in ng'ama owadwa, kisedonjo e od cha bigo odi, iyudo nyamin kan kanyo, chwore odhi ka tich, in ibuko penje kaka oler, kaka ondisre niga, kaka omoriga. Why? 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 Mana milemogo ni emomori. Lakini mari mai ot cha to ok moriga. Owete gi nyimine fellowship kosebedo ka inano mano podho pat go piere. Nuchikie lemo, nugoye simu, ulendie nyaka e WhatsApp matindo obironi, ng'ato ok nen. Kara nitie jakisera manenen ka. Mama moro noseser ka. Ka koro nosepenje wach, odhi oluorogo kuom nyiminegi. Neno le bwana. Eh, ndugu ng'ane kunyocho penja mana wach. Alo? Alo? Ang'e ni kochopo kanyo to chunje otho. Nyaka wabed jogo maler. Ma kata ka nende udhi e fellowship, to udwa tieko molewo. Nyamini ni wuoth ga wuotha gi ng'uono mar Nyasaye bichop kode nyaka i dhoode bi hand over ir jaode. Biwach nu ndugu seche nolewo akowonigo nyaka e ot. Alo? Mano roho mar Nyasaye. Mano koro kata kilemo to roho mar Nyasaye koro neno kuomi. Ndugu koro kata kilemo to roho mar Nyasaye koro pong' kuomi. Amen. Roho mar Nyasaye koro tabiri. Lemo roho mar Nyasaye koro miyi koda neno gik mamoko mag secret mok inyal neno to Nyasaye fwenyo ni mondo ine. To kiseneno tiele kama tile ikete e lwedo mar lamo. Halo? Amen. Wawekuru wuondore ni walemo. To lemo marwa opong' gi unajisi. Ma Nyasaye kang'iyo, ka Nyasaye go picha, to yudo ka warem. Ka waduogo e thim manene wawuothogo mar Genesis, Nyasaye kanene dwaro konyo piny, To ka piny nosepong' gi richo, ma Nyasaye openjre ni to koro piny abro timo nade piny? To Nyasaye owacho, kapok agolo oda mar mondo atiek pinyni, wawuo gi Nuhu. To wacho Nuhu nang'o? Nu to Nuhu, ei piny kanyo in ema koro aneni. To kaka aseneni, in ema iler e wang' pinyno, omiyo ger yie. In kendi in ema ionge richo. Oganda no te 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 gin richo to abiro tiekogi. To Nuhu nochako wuoth. Odhi e ir ndugu Masinya. Bao mi, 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 bapino kel mondo wagergo yie Nyasaye owacho. Bapa to kelo namna pesa. Nyaminwa, we uso sukumano. Muku kibanda no yien go mondo obi oger yie. Abro chamo an gi nyithinda. Nuni wiye rach. Bas, omiyo Nuhu nogero yie. To ka Nuhu nosegero yie, to ka yie koro nosebedo tayari, to Nyasaye owacho Nuhu nang'o? Nuhu to koro Nuhu donje yieno gi jogi te. To Nuhu otimo kamano. Nuhu ka nosetimo kamano, to bang'e Nyasaye oimo piny gi pi. No ng'ato oidhi e yath wapi? Ng'ato oidhi e tat ot wapi? Pigno biro abira to umo, to umo. Mu Nyasaye notieko ji e piny te gi tsunami. 52. In ng'ama ratego. Ang'o momiyo isungori nikech richoni? In ng'ama ratego. Ang'o momiyo isungori nikech richoni? Oganda mang'eny ma jo Nyasaye gisebedo ka gisungore nikech richo. Gisungore. Ok gidwa luoro Nyasaye. Gitimo timbegi giwegi ma wigi omiyogi. Ok gidwa kipo chik Nyasaye ma Nyasaye noketo e piny. Hera mar Nyasaye osiko pile nyaka chieng'. Hera mar Nyasaye to siko pile nyaka chieng'. Muma Muma ema wachoniga, ok an. Timbe ma idwaro hinyogo ji, Ichano timbe midwa hinyogo ji. Kendo lewi mihangogo Kendo lep rach. Nyimine, nyimine. Alo? Alo? Lep en gima tin. Lep mineno ga en gima tin. To gima lepni nyalo gero, he, diwuori awuora. Kam, gima lepni nyalo muko, diwuori awuora. To en na gima tin. Ihero timbe maricho moloyo timbe mabeyo. Ihero timbe maricho moloyo timbe mabeyo. In Nyasaye okelo timbe mabeyo to ok idwa sike. Ok idwa timo timbego. In idwa mana timo timbeni ma in iwuon iparo. Ka chode to twende. Ka sigu to twende. Ka yany to twende. Kendo miriambo berni moloyo adier. Miriambo berni moloyo adier. Ihero chwanyo chuny ji gi weche ma In ihero mana chwanyo chuny ji gi weche, yani kok ichwanyo e chuny ng'ato. In, hello? Hello. Mulie ka, owete. In, wachna an. An, an. Ahero weche manono. Mok kony, tawe chik Nyasaye. Mume mowacho ko an. Atiyo mana gi gima owuok e Muma. Yani kok ichwanye ng'ato, to ok inyal neno dhano. Nyaminwa kok iyanye jirani, kok iyanye jirandi cha, to ok nyal ng'eyi ni in ga nyamin. Alo. Koro mago ginie gik mineno ka Muma temo puonjre kodwa. Walem. Ing'e ni sama ilemo gadiera, iwuoyo gi Nyasaye kaka Nuhu ne wuotho kode. To nunene lemo. Olemo. Olemo kowuotho e ndara. Olemo. Nulemo. Nuywak ni Nyasaye. Nukwa Nyasaye weruok. Bende duchopi e odiechieng' moro achiel ma Yesu koduogo dwayudie nyamin ma Nyasaye nyalo wacho ni to nyaminwa Roda to koro donje yie gi jogi. Owadu Otieno to koro donjie yie gi jogi. Dwayud nyamin malamo Nyasaye maywak ni Nyasaye gi chunye duto, mowe kuoth, mowe juok, owe dhi ajuoke, owe tieko nyithi jowetene. Dala nyawadu kogerie kata od mugongo punda, mugongo, mugongo punda tu mana mar mabat gebu geba geba mana to bende kende na kata rooms ariyo eh? Ng'ato siemi ni idhi iduogie inena ok an nyang'ane. Alo? Omiyo Nyasaye kamenyowa to wachido jokama. Waywagu ni Nyasaye. Ng'ano man tayari ma ywak ni Nyasaye? Don't know. Owadwa mane man tayari ma ywak ni Nyasaye? Dada mane man tayari ma ywak ni Nyasaye sechegi wachung' uru malo. Adwa wero wendini e dakika matin. Tiwuoye mana gi Nyasachi. Iwuoni ming'eyo kaka ichal gi Nyasaye. Iwuoni ming'eyo kinde gi Nyasaye kaka chalo. To sani koro dhoranga polo oyawore. Nyasaye dwaro jo ng'ama onyalo reso. Yesu dwaro ng'ama onyalo reso isechegi. To mana ka in iwuon ichiwori, mana ka in iwuon ichodori, mana ka in iwuon irarwa iyiecho dhood chunyi mondo Roho mar Nyasaye odonjie. An ok anyalo resi, Yesu ema nyalo resi. An ok anyalo resi, Yesu ema nyalo resi. An ok anyalo resi, Yesu. Yesu kende ema nyalo resi e ombadho duto te mag jachien. Yesu kende ema nyalo resi. Yesu ema nyalo resi. An ok anyalo riti. Yesu kende ema nyalo riti. En ajuoga makende, to en ma kisiko kuome, to en ema onyalo resi e wang' pinyni. An ok anyalo changi. Yesu kende ma wuod Nyasaye, en e jachang makende, to en ema onyalo changi. Onyalo changi e hypertension, ulcers, typhoid, ang'ono, whatever. Nyasaye ema nyalo changi. An ok anyalo changi. Lamie Nyasaye, Nyasaye ma jachang, Nyasaye ma jares, Nyasaye manyalo gik moko duto. Oselor koro en ka, osewinjo dwondi koro. Nyasaye manyalo changi, wuoye gi Nyasaye ema nyalo. Yesu ema nyalo changi. An ok anyalo changi. Yesu ema nyalo changi. Ema nyalo. Yesu ema nyalo changi. An ok Kanyalo changi Yesu. In ka to pok idhi ir Yesu. Ywagnie Nyasaye. En e sibuor mane omuomo thimbe. En e sibuor mane omuko gode. Hero koro en mbele ni osechung'. Koro winji. Omukni mana godego. Gode mag tuoche. Gode mag dhier. Gode mag achiedh nade. Gode mag thoe. Yesu ma wuod Nyasaye koro ero osechopo. Erokamano Nyasaye. Nyasaye manyalo gik moko duto, oganda ni oseywak ni Nyasaye, oganda ni osewuoyo kod Nyasaye. In e wuon loch, in e simba ma Kayuda, in e mimuko gode. Mukni gi Nyasaye, mukni gi Nyasaye ma 2023 jogi dwaro gweth kuomi. Ineno ka gisechodre, ineno ka gisejitokesha, kendo gisehulo richogi Nyasacha. Lorie kuomgi Nyasaye, gwedhgi Nyasaye mang'won, gwedh ohalni mekgi, gwedh joma tiyo Nyasaye, jogo maonge tich gwedh Nyasaye mondo giyud tich Nyasach oganda. Lamnu ng'ato ka ng'ato Nyasaye. A Ruoth, Ruoth ng'wono, in e jachang matuo Nyasaye tichang. Rieko mag tuoche witi ataro mar mach. Jochiende mag tuoche, jochiende mag achiedh nadi, jochiende mag thoe, witi ataro mar mach Nyasaye. Mitego duto te matego jogi nyaka e accident, devil worshiping masababisha accident, riemb witi ataro mar mach e nying Yesu Kristo. Nyasaye, Nyasaye kane nichweyo jogi, jogi ok nichweyo jogi mondo ochandre gi tuoche, ok nichweyo jogi mondo odonji e thonde mag jachien. Nyasaye manyalo gik moko duto, jogi malami Nyasaye, ohelni mag rech Nyasaye, kinyi gweth, riemb jochiende madino customer, witi ataro mar mach, jochiende madino customer, jochiende mariembo customer, riemb witi ataro mar mach. Gwedh jogi Nyasaye mang'won, tij lwetegi a Nyasaye, jogo matiyo Nyasach oganda, fitina ka tich riemb, riemb rieko mag fitina, chunje maricho matimo fitina, mondo jogi mong'eyi oyud chandruok. O Nyasaye, gibiro yudo kore sadaka ma gigolo ni Nyasaye. Riemb chunje mag fitina ka tich riemb ataro mar mach. Tilam nigi Nyasaye ka giwuok ka. Giwuok ka gi gweth mari e nying Yesu Kristo Ruodhwa. Amen.